Nikech sirkal nowacho ni jomoko nyalo dhi tiem jengo. Labda Gen Z nyalo dhi tiem jengo. To Gen Z nyalo dhi tiem jengo. Gen Z ting'en ni gi degree mar engineering, gi economics, gi masters degree. Koro Gen Z onyalo dhi tiem jengo. Koro groups gi opogore. Koro dwaro research maber mondo wang'e ni what is the main problem. Mantiere to en jobs. En wach matich. Ka ng'iyo kanyo gima wacho ni ng'eny gi gin king'iyo gi bede gin rowere mapod nitiere skul. Bende wasebedo ka nitie ywaruok moro kaka wisiro weche mag somo e skunde, kaka sirkal loko structures mag somo e mbalariany. Nyalo bedo moko kuom gima bende pod wang'o igi nikech kinde mokalo chien kono kane giywak ni omenda monego chiw mar HELB nitie kaka noket kaka niyude, moko leo, moko chalna gi penjo to wachamo ang'o e sikul. To king'iyo boma ma Nairobi ka, king'iyo kuonde mathoth gi bende wuoke, moko kuom giwuok ka kuma koro wadwa wacho ni sobedo ka otimo nade ka gitiego nyithindo. Ma en achiel kuom gima pod nyalo bende miyo gi ich wang' bende e weche mag tiegruok to yudo tije. Ing'eni Emmanuel aparo ni ibendi donge era mo maninyisi ni nenga kata wer ni soma kwa bidii mwishowe utapata kazi. Tio mentality wanapane manodho keto ewi nyathi moro amora mane dhi e skul. Ing'eni dhi e skul ing'eni ichuno go nyithindo. Kamano. Koro gimichuno godo nyathi minene chune godo niendi. Ong'iyo ne okay kare. Actually samo nyathi binya bedo no somo ni. Okay? To puonjo nyathi kelo expectation. Nika tieko ma. To ngima na dhi bedo kama. Omiyo sami kungi chune godo chalo ng'ama otere e paramilitary moro. To kakoro obiro gi rieko ka te. Ng'eni mano weapon. Ma kokineno kuma ikete makuri we mind ne idle. To ema kelo kama wantiere ni. Ema kelo kama wantiere makuri neno ka kata lor mana TV stations. To gik ma nyithindo gi osomo. Ginyalo hack any system. Nyithindo gi nigi rieko moko ma an idle mind iwacho ni en workshop mar jachien. To mano ing'eni an resource is actually a wastage. Manaka dikawa pesa tipuko. Ikawa help imiyogi gise somo godo gionge uwezo mar duoko. Okay? Onge olama ginyalo dhiye mondo megi pesa gichak biashara nikech pogi chulo help. Samoro sitere gi CRB. Ngine CRB nyingi gini kanya. Poko chulo hustler fund. CRB nyingi ntie. Koro igengo ne nyithindo mariek tigengo ne girode tema ginyalo yudo godo konyruok. Naneno ka spokesperson wuoyo ni ng'ata ma nigi area mar hustler ni ok nyal yiene mondo tigi okumba manyien mar thieth. Okumba manyien mar thieth mar shani. Ni nyaka ikwong ichuli winjo ni nyalo no so many billions mapok oduoki. Ing'eni ma koro ng'ia ne Gen Z ma okero tuo. Onge gi uwezo mar chulo gine cha mokwongo. To wadwa gima spokesperson mar sirkal owacho. Aparo ni mondo kawago mbaka maber. Adwa weya kando. Nikech okodonje gik ma nyalo yudo ni tungo pach gi nikech magi ma bende mulo ngima gi koni kod kocha. Part of the mistakes. Yes. Iwinja wadwa. Nikech kaka wayudo ng'ama bedo spokesperson mar sirkal. Onego bed ng'amoro ma responsible. Ok onego bed ni owacho gik wila ma wacho go. And seche moko bende kama se moko nyalo blame go sirkal. Ni ok onego bed sirkal rita ahinya. Kaka spokesperson should be summarily dismissed. Iwinja? Nikech wawe kelo gik ma matiayo mach. But spokesperson mar sirkal ni to we've had others. Emo wacho ni kikwa blame seche moko everybody kata sirkal. Don't just specific people. Iwinja? Monego wole. Kaka ng'eni ting mancha biro ka edoka police nene owacho. Ni the demonstration is legal. Joko se biro irwa bawa seneno bawa seng'iyo bawa pitisha ni by law it is okay as the police. The same day spokesperson mar sirkal to wacho ne demonstration
ogo marufuku oyudo information no ka mane kama no keto kendo ne walose ni piny owacho nyalo bedo ni yore gi mag tudruok podo gi keto makare kaka wach chopo na jopiny mana kar doge kama no dhigodo nyime kama ne wang'adi kana wacho wach machal kamano piny owacho oseyulo gik machal kama koschal nade igen ne manyo piny owacho ne man gi advisors mang'eny moingo cabinet president kose piny owacho koting'o gik moko duto motimo chenro mage advisory mimi o president mar piny owacho koro ne ni jong'ad bura jong'ad rieko mang'eny moingo kata ministers ma in godo to koro dhiri nono mokwongo ni to kare weche decisions ma atua ma ineno gi kao to in gi jong'ad rieko kare jong'ad rieko gi tije nang'o state house kacha ministries mopogore opogore aneno ka kanyo indi kaka wa employ ji ok onego bed ni ke genesis be ng'iyo gi gendi ng'a gini mokete positions mage cheo ma en ng'awa en osomang'o kaluwore gi an jenzi ng'ano loya gang'o mang'o mieno yudo tich atok nyamiya tich ng'ende gi compare gigo ging'iyo gigo mang'eny kabisa kich CV jo giketo oko koro kato bende kaluwore kaka koro giriembo piny gidhiro piny sineno kaka itayo piny e yo mopogore omiyo last year ne go brega wacho ni ok wanyadhi kumudwa tero wani ting'e ni aparo ni jotelo ma wan godo pok oyie ni jenzi nigi power moro manyalo vuruga piny kabisa aparo ni tok teko to gi agoko malach emitiyo godo jenzis to ken gima kelo kwe onego bed ni tok higa achiel kane rais osewuoyo gi jogi endi mano wuoyo kodgi e platform iluongo ni X nindi to kane pok osom budget or immediately bang' kane osesom budget to chako kel riwruok mare gi jenzis mondo onyisgi ni okay nawinjora nawuoyo kodu moingo seche ariyo to nawinjore weche magi my progress ma an godo kuom weche ugiendi budget nosesom to budget niendi o respond e weche manene no uywago kendi kama to kakoro dwa gagi jogi ma ok dwa kata negi wuo to wamedo tiayo mach wamedo olo mafuta mach jogi endi gin jok miwuoyo godo gin gi platforms iwuoyo kodi ok ochuno ni nyaka gibia state house kata ni gini wuoyo kodi kata ka gin e utegi kech platforms digital platforms miyo gik mang'eny to gibede gi leaders gi bende manyalo miyo coordination ni bende bedo mayot mano endi taneno en gima onego otimre to report card momiyo jogi nogomo higa mokalo to report card no wagombo yudo nikech president nogo kawo time ne for nothing moingo seche ariyo kowuoyo gi jogi kare agenda mare mar romo gi jogi X ne nang'o lakini ing'eni kanyo bende mana kod wuok wacho wach mar agenda no ing'eni kaka osewacho jenzi gin jok ma luwo gimoro amora kamoro amora odiochieng' manyoro kane jatend piny napenjo Eric kapok ne wachako to kodi jatend piny kod jatend migawo mar arita kwe maiye Kipchumba Murkomen ne neno ka gima chal kapoyo tich ma pisas mag obila osebedo katimo to jopiny gi chwang' margi osebedo ni giwacho na pisas mag obila tiyo gi teko mokadho tong' emoseweyo ka thoth gi ohinyore duol mo meeting mag nona pisas mag obila chal moseyulo kendo king'iyo juma mokadho ne gidhiro mondo miyo jalupo gai mar obila owuogie komo ok no step aside bang' nyalo bedo moko kuom gigo ma pod medo tiayo mach kata mana wang'o jopiny makelo ng'anyo machal kamano iluongo ni ise ogwang' en ni mondo kwatimo analysis nyaka wabed very balanced kendo ka wawuoyo to nyaka wang'i ni jopiny dwaro kama serikal dwaro kama golo serikal tich to ok solution mano be osetemre botamre wija ng'ama jatelo mar migawo mar Murkomen en nyaka kutiyo gi polis maber kuonde ma polis otimo maber be ang' nowach kuonde ma polis otimo marach be ang' nokwer ting'en ka idwaro ni mondo nyaka wacha kaka in midwaro mano to da
abende ka banyalo kelo matek na ka in midwaro wawinjore. Let us look for common ground. Iwinjo maber. Koro seche moko ang'ishin ka wuoyo kae to simoko jomoko ka winja to wacho ni no kahero kata jenzi. Ok kahero jenzi. Ahero jenzi ta wacho ni gima timore sirikal nyaka bed ni tiyo nikech ok anyal accept ni koro wagolo bila. Ang'iya kumri mawuotho kuonde moko aneno ka obila withdraw. Obila koro be ng'iyo gima timore. To jokata manyo ji ok kodwa chopo level no. Mano wabro bete gimiluongo ni lawlessness. Koro kik waskuma jogi ahinya. Waskuma gi wakwero gi to wang'iso gin pod unemo sirikal. Pod en responsibility mari. In ema nyaka imiwa wabed gi arita kwe. Koro an gima Murkomen wacho balance. For balance tu kik wabed ni wadiyo konchiel. Ka wadiyo konchiel to sirikal dhi gore piny. Sirikal is at the weakest. The police mosani wango ni at the weakest. Kawa medo skuma gi. To gibro ngiso no okay. Timuru ka kudwaro. Timuru ka kudwaro. Kaka wacho ni timuru ka kudwaro. To they don't know solution. You don't okwanya the election sani okwanyal. Koro wase push. To wamed mana push. Gik moko bende rom bende no koger in one day. Gik moko ntire moselokore. Moro chane gi skuma finance bill no goal. Owachni mondo kel katigo, owachni okel jomoko manyalo tiyo. Mbadi utemo ndiko budget. Budget ni giwacho nyalo bedo kuonde moko maricho. An to be honest pok awinjo kama giwache ni ere kama rach no. Mae marach. Ng'eni kiwacho ni mae marach to wang'iyo mbadi nyaka justify na ng'ombe ne giketo mano. Mondo wa caution. To seng'iso ni ne wachopo kama wadhi default loan marwa. To kwa default loan marwa kaka Ethiopia no default timo kata ohala export and import ne dhi bedo marach. Ne wachopo kama mogo nen siling miario prabich. Koro gik moko osebedo katimore. Mafuta nen 220-250. Sani en 176. Wabedo jok ma bende seche moko wabedo jok ma rational e gik mwatimo. To wang'iyo ni ka otimre. Lakini ka waskuma o kawuondi sirikal ni is not very strong government. Eti nyalo skuma ebo wuogi. To ko wuok koro kibro ng'e ni kara neneo. Ita romo yo Somali moro. To jo Somali cha no wacho na ni en nitiere sama nene said bare ni tiyo marach. 1994. To said bare no kotiko tamne. To negi decide numondo gi push Said Bare oko. Uwuog oko. Nyaka kawuono. Ok gineno peace. O regret ga ni chieng' cha. Ne dwa weyo tiko tamno mondo walos gik moko ka entie. Nikech poko chopo kanyo Mogadishu kanyo. Iwinjo maber. Poko yudo chance ma chopo mondo dhi otim gicha kendo. 25th moro manokadho June chande. Parliament osedhi. In fact, by law. Nego ben pinyo wacho. Nego ben pinyo wacho. Lakini nene jakom and what have you, do you know ni partly anaponjo political science. Do you know ni partly matin serikal chal kama no wuok. Nikech gima notimre nikech president and the system manentiere no invite military. You understand? Kinyi malowe. Yes. Gima no konyo ni dialogue manoluong nini no push mondo military jando dog e ye kucha within 2 days. The military candidate bed no bit okoka within 1 or 2 weeks. Dine de ngiso kata police. Gine magilando giwegi. Gine makode gilando giwegi. Moko de gima na president. Mana mega mokado. Uwijo. Mano maiga mokalo. Koro kata magi. Wangiuru ni Kenya chalo nadi, Kenya jodake nadi. Koda ka koro wa push push lakini push tingi yon administration must work na ka obedi gi law and order barabara nyaka bedie mondo kata tije makoro wa create no kijandego obed no an environment moro my economy is back to economy marach economy se duogo pole okagno duogo ni koro ntiere stroke of the cane moro mako chak
economy duogo 9 million jobs mano to tok timre mano magic Pachie ma en mane nikech adier wadhiro mondo mi wane ni gima kama otimie lokruok kenge mage mathindo thindo mondo ni korwa goyo gi lak seche gi mondo mi wachop kama wadwaro no. Amane laneno ni ushuru to ogike ng'ute ji. To kendo wan kama sirikal onego bed ni choke ushuru moromo. Diri mantie maparo ne kejingene ushuru wanyalo dwoko ushuru piny. Wan gi uwezo no. Intelligence maga ma aseneno over the years nisa ni kata mana pesa mina ni lando ni wa choko mar 2.1 trillion. Adieri mantie ni wa choko pesa moingo kamilando. Made pesa mi choko te ushuru are county. Alright? Manyaka ma national government choko. De iterogi diritogi maber maonge ma rode mamoko ilal godo. Weri ma declared, makere declare pogore gi the actual amount magichoko. Mochoki. Koro kwanyalo chako discipline gi kuom pesa michoko mondo kitingen wanyalo choko ewan gi 4.2 trillion budget. So hapa ni didwa mondo wamangi maromo around is it 2.9 there. Tingena diri mantiere any wachoko more than that than what is declared. Koro kawanyalo dino rode ma pesa ma ushuru mochoki lale to programs mago jende gi ndi wanyalo doga koti mango. Kaka sirikal to is broke right now. To in broke to pesa bi choko to lal. Koro moni karatimo programs gi. Then other kelo very heavy projects ma government timo iwinyo mana ni billion utere ndara makama utere pi makama to gi majogi dwaro yore go ndio gidwaro pi mina no mayo pesa this heavy infrastructural projects mina no chama pesa mang'eny gende they are not our immediate needs. Ka idhier to kongidhier ineka ka iwuok e dhier ne mokwongo omedo kunyo bugo to ine bugo many kaka iwuok iwiye malo. Koro gima wang'o rowere giendi nigi neno kaka pesa is being misused. Ok ni ok wanyal konyo gi e yore magidwaro kata program mag kata mana yawo negi tije mang'eny. Wanyalo mana ka wan gi discipline gi kaka wachoko pesa gi kaka watiyo gi pesa gwendi. Kit magin gik magimenyo kendo actually sani gin gi online platform moro mar accountability ma kineno gimo marach to i-post gin godo gitimo tracking performance tracking mar sirikandni. Koro gin gi more information real time magiyudo gigi medo wang'o ich ahinya kinyisi ni pesa onge to kiwinja molal to nyalo dhieri kendo justify each one. Mineno koro waonge rusa mar wacho ni Kenya is broke ni ok wanyal kata chulo deni wa wachoko pesa mang'eny waingo mabedo declared kawana. Okay, mano to anto ka biro mana kutenre kod mano ewi magi nyalo bedo ni piny owacho no over promise en ni ichiwo singo ne jopiny idonje telo wan gi geno then geno ni koro higni 3 mokwongo gi geno chal makoro onge chuth kaka wanyalo dhi manyalo bedo achiel kuom gigo mowang'o i oganda miyo gik makamagi medore. Ichiko ni an abro kelo ni pi e dhot gokinyi lakini osekalo ndalo 3 pigno pod ok obiro be king'iye to kineko biro biro nyalo bedo achiel kuom gik mamiyo pek ma kelo ich wang' mang'eny ka aningena nyaka jasiasa tema ne dhi e yiero biwe mok over promise ng'ama dhi yieri onge inyalo wacho bi wach nyaka ni kadonjo to adhi golo lake ute kelo manyien. That is politics. Alo moko ng'ama iluongo ni Tony Blair kane chung' UK kucha to wacho gik magidhi timo boyiere based on gika emomiyo noyiere
koro ka journalist Emmanuel penje ni nyiswag ma iseyombo yiero congratulations nyiso ka kore dhi timo gigi to wacho the first thing what the team and dokiri jo English mondo prove ngis gik manyalo timre gimok nyal timre kum gik mano wacho kane iwinja ni mokwongo wadwa dokiri jo gi kendo kora nyisi adier koro muda kora nyisgi gik manyalo timore manyalore tele mana dwaro mokwongo tele mana dwaro mokwongo iwinja nyalo bet mana gima serikal pok obiro bong'isou to lakini aparo ni jatelo William Ruto nowache matin nowacho my friend pesa ya bure hakuna nowacho ni bwana pesa ma ji yuda manono to onge udhone wawacho ni kawadonja ni ite simbi kanyo iwo ko donjo to mar adier en ni manono to onge that was the truth koro se mo wacho to wach gik ma ntiere gimiluongo ni ideal situation kako nego bedi kod realistic situation kaka en anno kan diga program moro ma ngo ko mi kaka en no nego bedi ni wacho ni ochal kama o wado wacho ni the truth of the matter en serikal to broke ingeni pesa michoko 100% pesa mochoko almost 80 dhi chulo gowi no donje gowi infrastructure moko masche moko ok insustainable SGR iwacho ni kanene ogere no dhi duoko mana pesa manene wagerego mana kochopo Malaba bochopo nyaka Kigali eka koro make sense nikech koro SGR siling 1,000 moro ma pasna cholo chande ok en tij gino nego bed tingo bogi mang'eny otingo goods ema kelo pesa passenger ok kel to passenger ni be wuok Nairobi to chopo Mombasa koro gicha en gima okawo pesa mang'eny ma wachulo to ok onyal duoko pesa no nanyisi kendo ni 2 billion moro be nokawo nokochopo ka kuma nochope ofuku ma donje podokia koro serikal mabeda ngisi kendo the unemployment mondo bedo created gi previous government ngat modonjo sani ni oyudo ka shida gi ng'eny koro temo kama to koro kendo makoro waloro barabara ni the economy kech kawuono kigo kwano at least 10 billion ikech gini paralyzed business kamora mora iwinja seche bila gad bet nani luonga se moko dani sino seche moko bar koren holiday to holidays mo se bedo go bede ng'eny koro wamedo ga mana ketho gima ose kethra adier moko se bedo maber no wacho nyalo bet na donjo e sirikal lakini ase donjo e sirikal donjo jok moko nyalo konya kel la uru komi experts moko mondo aro konya bo miye experts ka bo se timo margi lakini ok en one off fix no iwinjo budget mambadi nyocho somo poko chako tiyo poko chako ratiyo nyocho ko some kama you understand koro wabed ni wangiso jo piny kaka en ni serikal mi wacho chande first of all is break number 2 ayie kodi ni serikal nitie gi too much wastages yes too much wastages che moko idoka se moko tie gari ma serikal oserengo 1 month to ngata kendo tire galoke ni gari no kendo nyaka wawil tiende for no apparent reason tineno wastages ide mago to koro wastages eche moko idoka koro MCAs kata mana parliamentarians dwa dhi ng'iyo gumoro mar county to nyaka gidhi ng'iye Mombasa mano is irresponsible and it is wastage in government kama mamano to ng'eny ang'o momenego go bed ni chulo MCA ticket mawuok Homa Bay neno dhi timo meeting White Sands Hotel ni kore magino koro nyalo winje gino local environment kanye ma odhi winje somo maber ma dhi donjo yes to kuma osebedo katimre mana morgo ni partly gima kata William Ruto timo kaka koro issue my sugar companies osebedo ka gen mag serikal to ok giloso hala to ma private to timango loso menda koro leasing them ok enuso gi lease gi mondo gibet ni ka giloso menda mar gi system lease gi management mareno to japur makacho yud kama onyalo tere gino to japur chande timiyo bulungo na affordable fertilizer timie seeds kisemiye seeds
to company ma Sony list ni ngat ma timo sugar no to mondo ngacho yuto mani create employment mane ka nyalo time to kata mana weche mag oro ji pesa mag cautioning magi to mana matindo tindo momiyo to kazi kwa vijana mago matindo tindo okenya keto pesa gigo gombo okenya keto pesa gigo en nikeche kane ne wadhi 2000 ne wan kod gimiluongo ni MDGs Millennium Development Goals iwinja to mate policy mar piny mzima policy mar UN en policy mar piny mzima UN en serikal mar piny mzima koro ko biro gi MDG to ng'igi tachiel kuom gik mane ne MDG kande nen mondo tieko dhier e kind oganda tieko dhier was one of the things mane MDG to wan kaka joma somo siasa gi political science gi research to wang'iyo to bende en adier ni nyalo tieko dhier yes to yudre no kinya tieko dhier koro giminyalo timre ni nyalo duoko dhier piny koro ne waloko gicha from MDGs to SDGs Sustainable Development Programs iwinja wawach gik ma sustainable koro kazi kwa vijana wanyalo sending money gin gik mabeyo ma cushion tok gin sustainable iwinja nikech onge revolving fund moro ma pesa cha kisemiye ngacha to dhi tiyo kode to kiny koduogo tidhi yudo ne pesa kure kendo mimiye koro gin gik mitiyo go mana sama tin mondo caution ema ne kata ndalo mane Uhuru ne tiyo towards the end ka koro kokobiro wach mar mafuta to kelo miluongo ni subsidies to subsidy ng'ama notamre ne nuon pesa mane teno subsidy no ken pesa wa ne pesa IMF nen loan mar IMF to IMF wacho ka kuri kedo subsidy wanda pesa to wadhi yudo nade yes wadhi duoke nade koro gol subsidy no iwinja duok mafuta mondo bed ni market ma decide pesa duogo yes koro gimiluongo ne SDG Sustainable Development Program nyaka waket gik moko ma sustainable makonyo jopiny at the end of the day gin revolving emomiyo kata nokel gimoko haslat ne nyalo duoke bende seche moko botamre kamano iwinjo nikech seche moko kaka public participation motim gi structure ma bende wantiere go to opposition bende seche ma serikal temo timo program bilano to kik duok pesa no koro ji kendo kawo pesa to duok pesa no kokiduoko pesa no to koro dhiambo kendo ok dhi yude ojon dok dhi yude nikech bonego bed ni gino konyo koro onego bed shida man go ni ji te donje ng'ama olalo gike e town kacha ma use town kacha molalo gike nyaka kony sirikal an be aol gilalo gika every mandamano ere kaka nyalo kana ndiko nyithindo mokadi mondo kore ka be kalal gikagi teams kaka koro kambe madongo ma timo gik madongo ma yudo profit Kenya kaka mauso kongo mag mobile networks gi yudo profits madongo ginyalo wacho ni space to waonge go market mar kauji lakini nyithindo gi musomo gi kapo ni ntiere jo wakali moro makama ginyalo tiye to wanyalo golo pesa mondo wakony gi kanyo you understand mane manyalore to kawa wen sirikal to wadwa ni owacho ni sirikal to bro ento onge pesa sana koro nyaka wangi kendo wangi adieri lakini kawa geta emotions ni ji odhi barabara to wabom na wango the little makoro wan go kamwa chope anyalo ngisi ni bwana anya kwa advice tangisi ni wadwa kamichope ni salvage matin midongo odinyoro nyo wang tango minigo nano kod sade ariyo koro sade ariyo gi machak go iwinjo kaka gini kabir ipani kanye man wakiere ahinya nikech nyaka bed ni kata in ki chano gimoro intiere kod chendo magi dwani tim to iketo aketa timo kanye miparo ni wakiere kata mana piny owacho nokiere ma koro miyo koro wuoth ok bed mayot wan gi kweth ma jenzi mane gidwaro magi koere gi jenzi wan gi jo Kenya moko be ntiere gidwaro magi mopogore to gigi duto nowacho gimoro kochako ni en kech gi pesa kanye monyalo bedo wakiere kata koere gi weche mag ni covid nobedo noketho uchumi pinje poko chako duoko achien kamano kanye monyalo bedo nokiere piny owacho nokiere monyalo temo kete tiende mondo mi chak chung kendo ka geno duogo kuome nikech jopiny nyaka bed geno kuom sirikal kibiro miye bende thuolo mar mondo mi tim tijege makare makata ka chung kata kichung tiwacho ni dwe mar adek
gima kama nyalo biro timore, jopiny bedo gi geno kata ok otimore to pod gin kodi gi geno ni biro timore. Aneno ni jatend piny masani endi ene malake koro tho, lakini jok manochamo maembe manumu to nochame higni ka. Ng'ama lake tho sani en kata bed mana ni ne ok en rais Maruto ema ne president, to nyaka ne obed mana gi shida ni President Ruto ka nodonjo machiegni 2 years. Yeah. 1,000 days. En oyudo ot molil monego bene yweyo. To adwa duoki chien diere Kibaki. Ing'e atie planning 2005. I was man adonjo planning. To kane wandiko the economic recovery strategy, to Kibaki ne kelo technocrats to keto gi room to gigo mbaka to ochiko ite winjo kendo kao notes kaka marach to query to gimoro mano winjore kabisa ni affordable credit to nyaka bedi. Ono hola ni imiyo jopiny ma nyalo tiyo go kendo chulo. Yes, kendo chulo. Mano endi ne kanyo to ne bankers notemo maginyalo mondo wach no endi kik pass through. Affordable credit en gima one silver bullet maparo ni Kibaki nodhi obedo godo emomiyo dire ka samo ne nyalo romo gi credit officers ka wuothe street gi hawk loans. Okay, mana kaka ng'ato chungi ni adwa mi insurance policy mar nyithindi ang'ogen. Aneno ka banks hawk loans nikech pesa nitiere banks mang'eny joma gimiyo onge nikech sirikal bende chulo rate matin 90-day treasury bills. Koro makoro ok bed attractive ne banks mondo timang'o. To interest rate kane sirikal mar Kibaki oseduoko piny nomiyo banks odhi obedo gi pesa. To pesa ma bank ni godo ni mondo nyaka ole nyaka gimany kaka gikawo hola. Omiyo dire ka ne nyalo neno ka uchumi mar informal economy ni ne thrive. To mane kama majority mag ji ondike. Loso tije ma formal sector dwa bedo matek ahinya. Kama opportunity nitiere en loso tije mang'eny in the informal sector. To jogo endi bende mondo wamigi uwezo nyaka wamigi hola mabeche ni piny machulo yot. Kwa timo mano to ibo yudo kata ni kata mana japur wadhi agriculture koro. Ing'eni kirango chiemo basic food ma wang'iewo koa oko mabiro Kenya ka mwachamo dwaro mogi around 300 billion Kenya shillings. Pesa mwachulo oko mondo ong'iew chiemo. Gik mwanyapuro ka. To gikoro adwa tai ni godo gi credit. Ma kade japur nyalo bedo ni nyalo yudo hola ma beche ne piny. To koro gik machalo kaka fertilizer seeds onyalo ng'iewo mayot. Neno? To waduoko nengo mag gik moko dok piny. Kato pesa mwasiko wawito oko mar 300 billion mwa import godo very basic food. Odonge uchumi mapacho. Odonge uchumi ka endi circulate ka endi. Ing'eni nyabedo gi pesa matin wach kata nin mana gi siling 10,000 e odi e gweng'u kanyo ni to pesa niendi kok weyo mowuok oko e gweng'u ni in gi 10,000 mi example. To en japuonj nyathini e school. Okay? To wadu machielo supply oduma gi alot e school achiel. Pesa ni nyalo circulate ka chulo mana jogi endi. Mayud ni en mana siling 10,000 cha. To the moment mowuok moa e gweng'u to chako dhi e gweng' machielo mano kaka olal. Kore neno pesa mar 300 billion manyisi mwatiyo godo importing chiemo gi endi. Kaka watere ne kaka odhi. Come on. To dwaro mar chiemo to siko. Okay? Koro mano is another form of wastage.
wanyalo timo gini wan gi teko mag puro gik ma wang'iewo oko mondo pes mang'eny mwawito oko odong'nwa kaendi ka circulate kaendi. Magi gik mabiro duoko kata mana bech gik moko piny, miyo kata mana credit mar hola mag joka bengi bende bedo piny. To onge silver bullet moro. To gima da wach kech aneno ka mbaka tudore ahinya, adwa wacho gimoro ma bende ne owacho onge silver bullet mani ne wawinjore ni wabedo piny last year. To koro nego bende dizia gik moko osetimore te. Ok inyal chwade dichiel to chako tiyo. Gima aparo ni sirikal ok osebedo katimo maber en wuoyo gi ji. Weche ka richo kudil gi weche matek e odu to constant communication updates bedo kweyo chuny kabisa, to linga thi to gikiela goko moyawore to medo wang'o ich. Koro communication kata Obama kodonje telo to nonyiso jo America ni an ok antiere ka mar wuondo, an adwa nyiso wadieri karachni, but ok abibedo gi guilt moro ni na wuondi. Obama nene gi communication strategy mano onyiso jo America constant truth about the state of the economy. Mineno kochamo higni 8 mogol America piny mokete economically kama koro ne sustainable. Koro jatelo nyaka bed ng'ama nyiso ji adieri, ma wuoyo gi ji, iketo open channels mi wuoyo gi ji, kendo receive feedback mag ji. To kilinga ni Mr. Know It All, to ji okia ni to wachomo kanye. Gini magito bende site moko wana agree to bende site moko kawaida tu. Ing'e ni kata Kibaki. Kibaki ng'e nene ologa. Wacho ni Kibaki nene utiyo kilo free primary education. And then after 5 years, he lost that election. Yes. Come on. And ko lose that election, to no ne nyaka ubedi so nini gutikeno. Uhuru to your first term, kabendi unpopular, bolo. Maraka wacho ni mokwongo cha donge Maraka wacho no loyi. Marario man. Donge yiero marario. Ka judo ke yiero koro mokwongo noloye kaka wacho na dier. The second time no loye. Kama. Wacho marario mokwongo. Oh, yeah. Marario second time. He lost it. Nikeche dwaro mar jopiny kila jopiny push. Koro sani joka wacho ni one time. To bora japinyo koro one time nikeche ng'ani ok jathuru. For example. To joka bende nene ochamo 2 term gi thuon. Ok nene jopiny oyiero gi mondo gi 2 term. Iwinja? Jurisprudence. Nijario kande ni Kibaki olo wacho ni ok timre 2 term. To Uhuru bende olo to wacho ni ok timre 2 term. Koro management mar country to ken gima yot. Number 3, gima Kibaki notimo in terms of infrastructure. To kanyal ng'isi nang'o compare gi infrastructure mar yore ila ma Uhuru Kenyatta gira timo. To Uhuru Kenyatta mo infrastructure ma yore mang'eny. Barabara yaw seriously. But oketo wa kende deni. Nikech gik manene watimo ne waonge kod uwezo no. Kisungu wacho kama ni cut your coat according to your size. Ngada kapon fundi dhi ngadi to ngisen an west that mna moro ma 37 lakini ne wadwa ngade long maduong' ahinya kore ma hinyowa iwinja pressure base ni koron tiere ni mondo waduokin nyaki deliver to gik mwadwaro en mana gika infrastructure. Koro the president bende stemoko otemo balance kora team mantawe mane indo inie president iwacho ga gido dus mo kacho ga no pirate kidong gi jagol nikech jo piny to se ywak ni gol gizeri pokore kidwago ko jo piny to jo kan gol pokigoyo koro pirate ni president William Ruto kae to nyako get in other brains to help with something called communication mondo at least ting milongo political communicative language.
Iwinja? Emma ng'isi to ni bla notimo chande. Njo thurwa ritie uru moro matin. Seche moko serikal timo, kitimo investigation ma serikal timo. Kineno ka America owacho ni the state of Nevada gi legalize marijuana. Seche moko gi legalize nikech giyudo ka unemployment ng'eny kacha. Ni miyo giuru moro matin mondo gi hold on. Kuro kata kibaki ok nyang'eyo. Seche moko tema kian kongo moro no kila kian kega kian ang'o. To reduce to even people to get affordable alcohol. Very important. Actually keg was chakrimba piko e pachoka mokela piko mando pinyo cha yoro tije matindo tinde ndalo kibaki kama iwinjo to macha ne okawji almost a bigger population into employment mar apiko no emo se mata ngisi ni one radical thing mara chiel mano ken ginene manene William Ruto insist wach mar national affordable housing chande yok marwake oko wak mbera yenya tuntie radical makotema chiel to nego position nikech kolo ngata file directly na kada koro pinge lakini anto yero ga yude you understand yani anto ochope ufuka to kineno kaka koro Mwai Kibaki negitimo ng'en ni gima timre gi Mwai Kibaki one you must also know ni ng'ama nin kod the highest level of public goodwill ni japiny no rwake kabisa nen sirikal ma japiny no segombo mondo bed gi sirikal moro Moi 24 years okran sirikal semoko rach seche moko be yo stay iwinja Gaddafi ne tiyo jo Libya maber kabisa lakini jo Libya no chopo ni hawa wadoro kendo guru Gaddafi moro iwinja to Moses to kata Moses Israel it's ola iwinja kata Arsene Wenger mar Arsenal iwinjo ne kwa kama ben to pino na usetiyo moro sometimes there is no exhaustion with the same leadership iwinja koro anta paro pacha ni wang'iuru Kenya directly wang'i directly and help Kenya nikechi na said the conflict zones so the Southern Sudan so the Somali tanyisi ni Said Bare jok mokunti mare great ne da kwa gole Somali kacha 94 sa ne jo Libya mokunti mowacho ni awa Gaddafi chatone rach but ne de wawe stay ye matin mondo wagole through yo moro to ka wagole na chaotic way nikech sama onge gimilongo ni peace of mind kata William Ruto udwan mondo lock gik moko to kimie peace of mind mondo lock gigo it becomes very difficult die corner jana paka modie corner koro ngene onge option mochielo mak mana gwari kama nano kuwe motegna yenya ne kik ngato di demonstrate lakini kik ngato to gi police ochako te man protect police from the public ko adio tel ndo man godo sani ahinya obiro bede firefighting throughout maigni ya beach mokwongo gi room onge gimotimore to mane gima moro opposition that's the thing mondo beni serikal ok nya chung mondo miyo yangi gimo setima dewe piny mana makiru mana ikanya kwaro mga jonga doni mondo wakaw yo matin mondo mi homodh pi wadhi nyime gi gomba kama chal kama odiochieng ma wayango paro kendo winjo ka pachgi ni koro wangi Kenya tere wange mondo mi wachak ng'ane to ang'o manyalore tang'o mok nyar kikidi mabor waduogo tok yweyo matin. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
ere mabiro mokwongo. Kawuono wadwa ni wapuonjre kit kidienje ariyo mopogore mar gwen. Wan gi broiler, wan gi layer. Pogruok mane malich ahinya kit kidienje gi? Tineno ka gin gi pi. Ineno ka gin gi pi ma automatic. Onge pi mimiyo gi. Dong ineno mae ka ging'eyo. Ging'eyo kada mae. Gin adog gimegi. Kanni help broilers mondo kik gibed gi stress. Ineno ka heat ema miyo timo kamano. Because size is 1.7 a kilo. To mai ni wacho ni 500. 500. Stop nego okuodo. En kod teko nyadiriyo enego kuodo, kute, lwang'ni, kikune kind kute mamoko. Lima Grovet mantie machiegni kodi kasto penj yath mar Tickstop 550 EC mondo chieg magi kod jamni odag e ngima makare kendo mi yuto mamalo. Osho, we grow with you. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo ka kiwuotho to kawira maki, wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka, tidhi yudo tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Funny help
broilers mondo kik gibed gi stress. Ineno kama heat ema miyo timo kamano. Mondo iyud wendani kaka Skiza tu mari di mana *860 *417# to parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Ekwaro mogiro kamano kuom medo kete Ramogi TV higa achiel. Rapar en mar ng'anyo mar jenzi. Wago mbaka wang'iyo ni to en ang'o manyalo bedo ni osetimore, gin yore mage makoro nyalo kony godo piny Kenya kama ochope ni. Odiochieng' ma kawuono ng'anyo bedo e chuny boma ma Nairobi, bombe mopogore opogore. Mombasa neno ka ji ne wuotho kendo ginyiso mana ichwang' margi ni mokuom gigo ma gidwa ni mondo mi piny owacho ochop kare. Wang'iyo e boma kaka ma Eldoret ng'anyo ne obetie, boma ma Nyeri ng'anyo ne obetie, nwaneno kanyo kuonde mopogore opogore Kisii bende giwuok oko ka ging'anyo. Gihingo higa achiel chakre kweth ma jenzi ne wuog oko. Ne gikwedo paro mar chik mar omenda mane ogol higa mokadho. Bende oweyo ka jenzi ne otimo gik mopogore opogore pacho kae. Ni mokuom gi nowito ngimagi, ne giduo thuolo madonjo nyaka e od bura mamalo, weche nobedo koni kod kocha. Gidhiro mondo mi ratiro oyudre. Familia mag jogo bende ne owito ngimagi odiochieng' ma kwaneno ka nochopo e chuny boma ma Nairobi, kendo ne gibedo gi thuolo mar mondo mi ne giket maua kuonde mopogore opogore mane giwito e ngimagi. Moko kuom jotelo ma bende ni mapacho kainde ahinya to mago makwedo piny owacho, Kalonzo Musyoka, ogai mar duond bura ma DAP bende waneno ka ne wuotho kodgi kanyo. Bende mane en ogai mar doho Maraga noneno Kio Mtata bende noneno ka nitie e chuny boma ma Nairobi, kata bang'e ne giduogo giwuok kendo ne koro en ng'wech mar paka kod oyieyo mane timore kanyo kod piny owacho. Sebedo kwa gomba kae kod wenda mantiere kod e studio pod wantiere kod kendo wadhi nyime. Ara mana penjo ni to makoro sani gima wadhiro ne ahinya en lwasi mar mondo mi ji oyud tich. To chien kaneno ka kembe ne chal ka gima ne moko kuom gi ne bano piende gi kendo wuok kadhi kendo giwe chendo mag e pacho kaindi. Ang'o monego tim e wach machal kama mondo mi kembe gi thoth gi masiro ji kendo manosedo ka wacho nango ni ndiko ji lwasi giwacho ni ok ne kar ne weche mag ohala. Inyalo loso lwasi mar Kenya weche mag ohala mondo mi wane ka gik makamagi duogo mondo mi jopiny oyud tich. Iwacho ni joka odhi tumoko mach town to kendo girenga ginto koro gibete majno kamano. Mano is the problem. Jok modhi town ka okinyi mang'ich iwinja ok gidwar bet part and parcel of the solution. Wangi Kenya direct iwinja joka nyathi ma bro ne kichak ngino kendo koloko nyathi gi keto ka gidhi gi nyithindegi but mano to wawe wach mar improving economy ma Kenya ingen te gik moko mosebedo ka tim dig moko stimulus programs ma ononego timre higa mokalo kane ne kwayo ng'ama timo welding mondo owang' ni dirisa to nowacho kama ni chula mana labor mara kisenyeo material tichula labor mara dhi nyiew kene material kel tichula labor mara to kendo token mar stima nyiew kendi. That means ni kapo no chulo token mar stima cha to kodhi bet ni omekoloso hale gino mane gima wacho the cost of energy was so high. Japiko kata jagari kapo ni to ngisi ni anga kamano no tinge gi siling 50 to ngisi na pana kanyo tinde kanyal nikech cost marango mar fuel ne ni malo. Sa ni nyalo kapo ni seche moko gin ji ang'wen to kama idhi gi 200 tachiel kum gibro yie kawo 100. That means it is possible. That means ufungore matin nikech cost of energy ema drive economy. Kata sani podi onego bed ni wanda igiri kendo kochopo 14 to waduok bei mar mafuta piny. Gino en ga kapo ni cost of energy kambe mane wuok kande problem omo ne ginyalo wuok Nairobi kae ka gidhi Uganda ka gidhi kure nen cost of energy. Tax
ji ok ong'eyo tax kata seche moko ma Tanzania nyalo bet mang'eny mengo ma Kenya. Ami example. Ingen kapok Ruto nodonjo NHIF, ok NHIF but NSSF. Ng'ama tiyo king'iyo ginene mari payslip mari. Ji te obed president, obed chief executive mar bank mane, obed ng'ano nen ga flat rate mar siling 200. NSSF en saving mar jopiny, National Social Security Fund. Ineno pesa mwayudo mag jo China gi magero go barabara gi igolo gi NSSF makucha. NSSF makucha nikech jopiny cha save. Tiyudo ka joka onge gi flat rate mar siling 200. Joka idoka stemo ka koro Tanzania sani en 10% of your salary. Igolo 10%, ja ngamundi kibe golo 10% of your salary. Gigi dhi NSSF. Sani Ngong Road ka entiere gorofa moko ma are owned by Tanzanian NSSF. Iwinja? Nyayo estate magire chana ogar gi NSSF ma Kenya ka. National Housing. National Housing. Okay. Iwinja? To ne wagolo mna 200. Sani kinyo payslip mari NSSF nyo loki. En 6%. Come on. Kendo medore nyaka chieng' ichop kwa natama la uchiel. Kitama la uchiel. Iwinja? Come on. Nikech saving for our own social security. Wow, social security. Nego bed pesa mane NSSF mwa save marwa chande. Mwa gero go barabara. Okunego bed no wadhi China, no wadhi kwayo pesa maja China kan NSSF mare ombewa at a profit. Pesa ma NSSF kao chande en o invest pesa cha. Oketi ohala moro. Ogero go udi to uso to pesa ja tich ng'ama tiyo koro ki retire tiduoko ni pesa cha. Nikech ng'ato osebedo ka ng'adi sile percent ma auchiel every month, lakini chieng' mi retire tin gi benefits. Pesa nok lal ng'ato osebedo ka investe. Lakini wan mwagolo siling 200 ni, imagine a whole year ogolo siling 200. Mano en 1,200 per year. Ogi mo nyalo loso. Koro ndiki ma radical ma bende government no setimo mose hinyo issue marango payslip. Kiwe kata koro jenzika. Jenzika de bende seche ma payslip mar ng'ama tiyo odire. Tingeno hala modhi timo modhi nyiewo go lewni mag second hand from Gikomba market ko dhi uso. Seche moko dhi end up no ko uso. Nikech ng'ama tiyo pese onyalo mana nyiewo go koro chiemo. Imi wacho ni kaka pesa luorore koro pesa cha nyalo bino dongo huko koro bokere luor gole mondo koro yes koro nyathicha onyiewo odhi owaro gik moko gik mag siling 10,000 to wuotho kod gig the whole day to koyudo ng'ama nyiepo. Problem nitiere ni payslip bende odi ahinya. Iwinja? Mamago nego bed ni koro wang'iyo ni payslip bende bed released matin mondo wan gi circulation of money. But again, from Kakwadocha Wacho, some of these things can be cautioned the government wastages. No avoid government wastage. In case moke udoka ngat mas moko en director kate government. Ngani iyudoka en gi pesa mare ondikne ya video and gi mtokni ang'wen mas moko ringo go bed assigned to him gi drivers moko ang'wen to gi bese moko ringo kech ko dhi Kisumu kendo en odhi ndege. Kuchopo kacha be kendo mtokni kendo lawe koro kendo kawe airport kata ka kendo duoke and yes odi ng'amo dich but sometimes 4 cars and one time nadak kamiluongo ni Sweden politics does not give you money. Siasa ok yud pesa siasa nikech itiyo ne jopiny. Nchiruok can service to the people. And service to the people, civil servant and civil servant. Problem mane wan go sani kidhi e gweng' kucha tiyudo ka ng'ama jahigni 80 or jahigni 90 mane en civil servant ng'ano mara mingi en ng'ama onge ga ohala nikech ng'acha ne tiyo ne sirikal ne en civil servant. To joma tiyo sani ne ng'ato governor tiyudo ko hotel maduong' e county no en mare, petrol station maduong' e county no en mare, ginene restaurants ma ji budhe gin mag governor, plode mago gin mag governor. Iyudo ka en ng'ama ka polis EACC okawo kata twane obadu so gik moko te gin mag ng'at achiel. Nikech jogi are not doing service to the people.
okao public fund to privatize. Government oken private. Buka makoro gi privatize to an extent mangado nyaka police butiyogo mana mdo rit go gigeni. Come on. Koro ng'en bende kata koro wan kod polise 1,100. Ng'en kata kawang'iyo ratio ma police to the public. Police mo wan go krom. Emo me ostemo kibodo ka police mo kuchelo kata nyigi bunde. Nikech iyudo ka oonge backup. Jopiny malawe gin ji 1,000 to gin police adek. Ratio no rach. Iwinjo maber. Nyaka go break. Go break en chwado ngada chiel magina. Nikech seche moko bende ngimane ni kinda kuru ga sumbi. Koro kawang'iyo gik moko to wanono matut. Owe bede jok ma emotional mag moro kotimre to koro bedo ni koro en wach moro ma tek kabisa. To seche moko wa insight ji. Nocho chile nyathi moro bunde e town ka. Gi police nyathi mane uso mask chale. To immediately Governor ma Homa Bay osemna wacho ni kendo ja Homa Bay moro ne. Koro kendo kanyige wuok to nyige oken ja Homa Bay. Waringo waringo matek ahinya. To waholduru china beg mano bangre no wakenda ken ja Governor Bay kendo chal malos job because of you see kaka wa manage gik moko ko manage ngama chopo e sirikal. Wapuonji gi moro wadwa. Ndinga miluongo na Aristotle. Aristotle ni and the father of political science. Ng'ano pogo is ginene mar pain, management mar pain. Nika yalka dendo dhano. Ntie which, ntie kor, to ntie ich. Which owacho noluongo the guardian. En ng'ama tiyo gimiluongo rational reasoning. En ng'ama ok ket ich wang to bedo komor ahinya kila wakati. Emomiyo ka kidhi e Queen's Palace to the queen okishow emotions. Okinyal ywak e Buckingham Palace to okinyal nyiero. Nikech in guardian. Ng'ama to piny. Nikech idhi keto gik moko ma jopiny ok ohero. For example, sa lockdown, ka president wacho ni kiny en lockdown nyaka obedi to jopiny to ok ohero. To mondo bed gi gitimre nyaka wabed gi kor mondo ting' wich chande. Kor ni en ng'ama tiyo gi kore seche mo make decision. En emo to guardian chande. Emomiyo jakor chande iwacho ni luongo nang'o the discipline forces. En decision mag utiyo gi force. Utiyo ga goko. Mondo okony the guardian chande sama guardian ng'iyo piny. Iwinja? To ntiere ich ma iluongo ni walala hoi the common man. En o make decision mare gi emotions. En irrational. Iwinja? En kaka moro timre nase nololo to kao nyaka en odenyo. Koro ka pono mie 50 onyalo kao to koko kada kura ng'ama bedo ng'e maber nok dhi konyo to bende seche moko kada ka igi owang' to ginya kao action moko mag emotions ma ka gisetimo kore ka gi regret ni awo ang'o ma watimo chande. Koro nyaka wabed ni wan gi proper guardian. To gimosetimre ni democracy ma ng'anene no wacho ni rule of the mob. Winston Churchill ni ma rule of the mob. Rule of the mob ni problem mare onyaga kelo anybody. Ni Sonko nyalo wuok buruburu bo bed governor ma Nairobi to seche moko ok en part of the guardian. Koro en walala hoicha. Koro ka obete mesa tiyudo ka decisions mo okete mesa ka reasoning pogre ka nikech en emotional. Iwinja? En kapo ne winjo wach moro to wacho na pana iweze kada ng'iso na pana. Hold on mondo wawinje kit tie wach ni maber. Mondo wang'e kama problem owuokie. Mondo kore ka watim ang'o wabed gi solution. To ng'ama timo gino and the guardian, the elite. Ineno village elders, the clergy. Jok machal kamano sani kada kro clergy go bende walala hoi ka moko bende ntiere malo nyaka clergy. Koro gin bende ng'eni ji penetrate ji mang'eny e system. Koro system obedo clogged gi jok mang'eny ma are not interested solution mar jopiny. Kwang'iyo kanyo wasewacho ni winjo weche mopogore opogore kaka wanyalo rito piny kendo penjo ma penje ni yo makoro wanyuolo godo tije ma wanyalo loso godo lwasi makare pacho ka maboneno ka gik marowere dwaro mondo me tim gik makweth mopogore opogore dwaro mondo tim otim makare nikech wacho ni ok wanyal time dichiel to kata kamano nitie yore monyalo luwo mos ka kwamedo gi mosing'iso kaka jogi gin gi kidienje mopogore opogore kaka ipango telo wich kor gi ich mondo mi chop kare. Manuel apane
okole maber kendo iwinjo ma e piny mar Aristotle mowacho noendi gimoro ni jatelo iyiero goganda ne onge ne ok timre ne nobedo selected people manyalo winjore ni ng'ane in iromogo in inyalo rito piny matimre Amerika besani the college vote college votes kata ni yiero ne ka Hillary noyombo gi majority votes to college otero Trump dong ineno mano koro but ne wase yie moketo ni tend piny ma jopiny ema yiero jopiny ema mwandiko constitution koro mano gima nyaka wabed abeda to kendo pinje mang'eny machalo kaka China nigi dhano almost 1.4 billion people mano ji mathoth kabisa magi 50 something million to king'iyo kit kaka itayo piny e China gi jogo te akiani bisewinjo neno kilando ni China ni Chinese no this strike ni gigomo ok nyalre koro aparo ni samoro bende ka wadwa yawo wach mar demokrasia ni ahinya to onyalo duoko wachien kuom progress nikech onge step minyalo goyo ka ji ok ogoni break ni chung'ane wane wach gimidwa timo ok nyal moro ji te onge kaka inyalo okibogoni raba stamp jatelo mamoro ji te kamano nitiere kata gima radical ma we are yet to see ma pok waneno sani endi e telo masani kinyalo time to ok en gima ji te dhi yie ni mate gima jatelo ni nego tim remember ne wan gi opposition ma luar mari ema morogi onge chieng' moro ma ng'ama oposi biro konyi gi paro maliw paro ma onyalo konyi godo en mana mamedo goyi piny kendo koyudo ka tol ni ng'uri to medo mana nyisi kaka imed ride mane tij opposition koro onge ing'eni chon ne wan ga gi iluongo ni shadow cabinet ma kata ka ni dhi e parliament to iyudo ni kuom migawo ka migawo opposition ni ang'owa shadow cabinet mare masani di koro opposition osemiyowa ng'atgi ma ja finance ma shadow mbadi gisemiyowa ng'atgi ma ja energy ng'atgi mong'eyo weche mag security mondo koro weche gi endi gin conversation ma kata ka koro ji oketo e parliament to iwinjo ka nitiere rieko moro ma wuok koni gi koni to then jopiny nyalo keto gige ratil to pimo ni toke jo opposition nigi oromo gi bede telo nikech kaka wawinjo pachgi to winjo ka pachgi liw iwinjo to mano endi en gima pok waneno gi sani koro kagolo wach siasa oko to gik ma radicals nyaka timre kaendi mondo Kenya odhi mbele en ni maandamano maonge kore makelo kethruok ne jo ohala kaka neno ka Quickmart Kotisi obedo looted a whole supermarket to mano kama ondiko ji koro wuon Quickmart no eto dhi golo pesa kanye mondo dugo ndik dong ing'en ti jok ma idhi wa tich kanyo ka pod nani paro to aketo stock kendo nang'o mano maandamano machalo kamago endi to aparo ni gin gima sirikal onego chung'e motegno mondo kata ka duka ni matindo tendi matin ma samoro in gi hotel moro e ndara moro kaendi samoro kata neno gi Dennis Prit kaendi ne yudo ni mine ma uso rabolo ka galore ji osebiro kwajogi nikech ji andamano ok aparo ni mano endi en kaka Kenya nyalo dhi mbele aparo ni rais nyaka bed firm to migawo ka migawo onego bed source mar employment migawo ka migawo naneno kane diere Kibaki
ne ing'iyo ni to kuom migawo ka migawo wanyalo loso tije adi kata inyalo konyo jo ohala machal nade mondo gilos tich. Okay? Koro ka waketo ni migawo ka migawo en a support structure ma konyo ji kata idhi mane ministry mar labor kod idhi mane road construction. To nyaka ukele paro moro mar ka cabinet romo tiwacho ni ato e migapa niendi katimo magi ma konyo jo ohala magi ma to uchumi ni nyalo dhi mbele, wanyalo diko tije machalo kama. Onge migawo mar ni tije loso mana Ministry of Trade and Investment kata planning kata infrastructure biro miyo wa paro go indi to gito ginya. Koro migawo ka migawo bed center mar supporting programs maloso tije ne ji. Mar ariyo en kirango imports magwa kuom jok matimo manufacturers. Okay? Manufacturers wa inyore sana. King'iyo kata tax structures gik magi import. Gi inyore kabisa. Kinadwa compare wadwa pimo Kenya to gi Egypt. Egypt ingeni masana nigi the largest economy in Africa. So the cost of living in Egypt is 3 times cheaper moingo wa Kenya. Okay? Gidhano magino godo gote. Cost of living in Egypt. Pesa ni makoni me survive when Nairobi and you only need a third of it to live the same life Cairo. Gitimango. Sirikal Egypt okinyal pogo jo ohala gi sirikal ni magi private sector to magi government. Nikech gitiyo kanyakla gen one unit. Okay? Koro ka sirikal osedhi bedo mong'eyo ni to en gweno mane manyuolo na tong' mang'eny. Ere kama yude golden eggs ga. Ti support kanyo. Okay? Ti support kanyo endi. To mano endi aneno ni ka sirikal otiyo achiel kachiel gi joma timo ohala jo keno makaendi mondo kik wachak bedo ni walus jokeno wuok Kenya ka dhi Uganda, moko dhi Rwanda, ni lwasi mar Rwanda kata ma Uganda koro ber moingo marwa wawegi. Kaparo ni wabiro bedo ka waolo pi e tangi mutuch. Kanyalo cheka ne kendo ing'e gima timore kapo ni penje kaka political scientist. And political science is about study of government and global politics. Sama nene wan kod COVID-19 to nene gichanego joma ng'eny. We all came out to the pressure mane waketo ni UN ni kiki kadha another day koki declare COVID-19 a global pandemic. Tineno ka World Health Organization ne take time mare ni pok wachopo a level moa declare pandemic. Tingen sama gumoro be declare pandemic to koro involve everybody. Koro World Bank must come in, IMF gik moko te oyen gimundo koro chung mondo ngi gimoro achiel nikech gicha koro destabilize management of the world. Koro declare a pandemic mondo wagore kode. Seche ma Ebola chando ji Togo kod area mar West Sierra Leone to UN ninyiso ni you have to declare it a pandemic on that region. Okay, global but a pandemic. Kobedo declared at the hands of the hammer have declared Ebola in where Sierra Leone and what have you a pandemic. Chuno koro serikal ma Kenya ma en member of the UN mondo koro waru daktachi. Cuba koro waru daktachi. South Africa nyaka waru daktachi. Wadhi uru koro wateka ka jo world. UN koro wadhi wagore kod gicha kacha. Gimomiyo nene gicho bedo declared Ebola
US ema no force ni declare gicha pandemic. Ne giluor wang'isi nen siasa bende. Ne giluor ni ng'ato nyalo kawo tuo chande. To tingo. To dhi tiyo kaka miluongo ni biological weapon. Koro declare pandemic to solve it. Iwinja? To bende gimomiyo ne wa declare COVID-19 a pandemic nikech you know this destabilize the entire world, trade mar entire world. Koro declare it a pandemic. Solution mar Kenya sani wasechopo kama nyaka wa declare youth unemployment a national crisis. The president kuru nyaka wuok bo wachi ni kawuono kaka ne wa declare chieng' moro hanga matrukana national crisis. Kuru nyaka wa declare youth unemployment a national crisis. Nikeche wase pime kaka jo research ni it is able to destabilize a government. Anything mobedo kata tuo mar ukimwi nyalo biro to chope level mo nyalo destabilize a government. Iwinja? Floods nyalo biro magi destabilize a government. Cholera nyalo biro magi destabilize a government. Drought nyalo biro ba destabilize a government. Koro youth unemployment be osechopo kama Osco Mundi declare it a national crisis. Mateno sinyiso ranyisi ma nyalo biro tungo gimora mora e pachoka chungo ketho duoko chien kata kelo midhiero mathoth. Mondo yud response manyalore. Koro kochopo kanyo to it forces Ramogi TV. Iwinjo? Ni corporate social responsibility maru mugolo gacha nyaka bida lined. Safaricom koro nyaka beda line. Ngata kata ministries nyaka kuro beda line. Johala gik mitimo ipenji into ere pesa migole national disaster. Koro it becomes lweny mwagore go wate. Koro ngata kama intiere jok mamete ba imedo nyaka pesa makana siling apar apar. Ni siling apar chande bigo lwenja. Go kod lweny no bang moro 6 months to lweny no duogo piny. To mana ke declare a national crisis. Seche ma ji thot Turkana ukelo nyoga piche to waneno to chiemo achiel president wacho we are declaring hunger in Turkana a national crisis. To koro oyen everybody koro response koro pogore koro response back NGO nyaka mabiro ka nyaka USAID country ni problem ma wan go en gi miluongo ni iwinja okwan gi shida mar child immunization okwan gi shida mar cholera okwan gi shida nya mar HIV okwan gi shida mar miluongo ni child mortality nyithindo ma jogni abich ka dok piny tho mang'eny shida ma wan go ni wan gi a national youth unemployment crisis. Kuro wa declare a national disaster, a national crisis. Kuro wate. Waguru lwenchande. Mano ka wapono bido declared. Tibo na ko response mare kuro upogre. Koro mano. So idhi do kataka partners mawango e Kenya kaendi. Jobet mang'eny mantiere kaendi embassies mineno mang'eny mineno gibiro timo program mar ye Kenya ni mono timo this project. Nitiere diere moko kuom higni madhi 15 Rwanda ok ninyal biro kaka jambete maoko nyuni programs mag mutim mopogore gi gima the president dwaro. Unte nyakwa line gi crisis mane Kagame deal godo. Kasto jogi nochako wacho ni Rwanda tich Rwanda tek kabisa. Nikech ing'eni pesa mang'eny maluorore Kenya kama donjo kama programming so they are not being targeted e yore mowinjore e crisis minano wantiere godo ni. Aparo ni declaring youth unemployment and national crisis okay na weakness and foresight ma jatelo kaka jatend piny mano ken weakness
equal attention to this problem. Like problem mar youth unemployment eto nyako bed solved. Koro kiwacho onego bed solved. Piny owacho nyalo kawo moko kuom chenro mage mosechano kata higni mokariyo kata higa achiel, long term short term goals. To giwacho ni magi wachungo mondo mi wane ni rowere oyudo tije kata wayaw thuolo mamoko mag tije. Ingeni tich to yudore tich e sirikal to tin. Tich yudore mana oko. In gi ano ne monyalo keto tich mandiko ji. To uchumi marwa king'iyo tineno kaka businesses joala they are barely surviving. King'iyo kata mana books maggi. To jomoko bende losa pesa mang'eny but which are not properly aligned to solve problem ineno wan go de Kenya kaendi. Kiwinjo higni mokalo mang'eny kaka banks declare profit. Kiwinjo a service industry kaka Kenya Power. Ni Kenya Power bendo declare profit. Profit oyudo kanye. To gito nego bedni gitimo break even magimo yudore mana matin we mano enito itimo godo mana expansion, rural electrification and so on and so forth. To kiwinjo pesa mane ke PLC loso mind ng'eng'e mano japiny hinyore. Government service structures ok centers mag making profits. No. Ultimo service na jopiny. Koro ginang'o gini makelo nueng'o manyalo kelo tich. En kawachako support joala. Mae kama tije mang'eny nitiere. Ma about 80% mag jok ma ne salary gin kanye gin na jotije gi giwegi. Koro magi jok ma nyaka chungo de omiya nyisi example mar Egypt kaka sirikal ochungi jotije gi giwegi kagi kama ok inyal pogo ni maja sirikal to mago jo sirikal. Kidhi kata mana okay, na very good example nikech tinde ji otiyo kod mang'eny. Kidhi kata Singapore mano be is the same way ma sirikal tiye gi jotije gi giwegi magichung kama boards mag corporates iyudo ka okawo kata mana ma PS to board member marang'o this corporate body. Inano to nikech weche mag governance ging'eyo deal godo koro onge conflict of interest kaendi. To mana koro mano timore mondo kata ka koro uwache board maru ni gima kama to inyo to ja sirikal ni e kanyo mawinjo first hand. Inano koro kwa makore gi joala mo waketo lwasi obedo nigi maber. Kata waketo gi accountable. Wadhi miyo support mudwaro ni. Okay? Lakini un bende koro nyako konyo address crisis ni. Wadhi support nche winjo ka giwacho ni ushuru ni ugol from duty free to zero rate. Koro magi ng'eni support structure ma ka sirikal omiyo jotije giwegi to nego bende accountability moro bende bede ni to uto udhi konyowa kazi no mako wakudu waduto mako waweyo ma omuoch to kata uno andu ni okbedo maber. Haya rekomano biro ndalo moko Botswana nen kod shida mar HIV, a very big problem. The government declared national disaster. How did they solve that? No yudo ka gin kod ka giyudo pesa gichako timo mining ma diamond gi gold. To President Kama owacho ni pesa te modhi yude gini bibi e gicha. Yes. Ma pesa ma idilgo e Botswana up to today. Te momiyo Botswana no kosafa go miluongo ni wan ga kod miluongo ni mineral curse. Ni piny moyudie mineral moyudie gold pok obedo stable. Koro gold no kod seche moko mo bende destabilize ga piny. To mondo President Kama ne solve mondo kik gibed kod mineral curse chande owacho ni pesa no kowayudo to kodhi tiyo kod sirikal ka bende kwa bimeyo fiscal profit. Wadhi kete mondo wadilgo go disaster ma wayud mo an go sani. Iwinje? Mano nyalo bedo nitie gik ma watimo. To wabedo very
kisungu very intentional about some of these things. Come on. Iwinjo? Ngata madonjo Kenya ka kata mnangamo ngado ticket mandege. Ingi sentiere tax moro madhi towards youth unemployment crisis. Come on. Wantiere gi dakika auchiel mondo mwatieki daka matin auchiel mondo watieki nikech saa 12 ne beni watieko weche mang'anyo kaluwore kod chik. Wach mari mogik minyalo nyiso oganda jo Kenya ka mwachopeni gi kaka wanyalo konyore ne jotelo to kod jopiny manyalo kelo kwe kendo nyalo miyo wachak wuoth kamoro achiel ka wadwaro kedo gi gik mwantiere gi sani. En awacho mna ni gima wacho ni rational reasoning e gik moro amora mwatimo. Sikul bende ber to mondo ji odhi skul ji mang'eny. Apart from that, ng'anyo to kamwachopeni bedo keto mna serikal tesre to kanono. Kama koro wachopeni ji oseng'anyo. Joma kawuono be otho. Joma agi ng'anyo nikech seche moko ng'anyo simoko nikech mar compensation. Ni compensate jok manene otho kawito ngimagi. Koro kendo kawuono moko chako wito ngimagi. Koro the list of jok ma onego bedo compensated medore. Police ok onego bed ni tiyo gi unnecessary force. But again, ing'iyo koni gi koni. Gibiro gi justify gomo nyaka giti kod force no. Koro the best thing en ni as a country wachopo kamiluongo ni kinda kuru gang'o gasumbi wangi Kenya in the eye to mondo kik wabed ni wasoma na mach moko lakini gima nyaka watim youth unemployment kijande nikech declare youth unemployment a national crisis. Mondo response mare obedi mopogore kaka wasebedogo. Waseng'iyo kako bet onyalo destabilize pinjwani. Ok wadwa dhi Somali way, ok wadwa dhi Sudan way, ok wadwa dhi kaka gik moko mwaseneno kuonde gi nyaka Rwanda. Ok wadwa chopo kacha. Erokamano. Ka wach mari mogik ka watieko. Erokamano ine aparo ni gima da wach kichego wuoyo ng'anyo ma kawuono. So ka ok watang' to en gima wabiro neno higa ka higa. Gima wadwa neno en ni gik machalo kaka brutality, police brutality oneno ka piny. Adieri police tiyo gi force moingo. Kendo aparo ni police onego bed ni rito japiny, rito mwandu, rito ngimani. Ok onego bed ni en source mar tho. Ok onego bed ni en source mar operation. Koro kiting'e mago gin gik ma nyayo mirima. Koro mano to en gima onego bed addressed. Mar ariyo en ni kaka wawacho kae onego bed ni wasechopo e kiwango ma youth unemployment en crisis. Ma ka nitie jotelo ma winjowa bed crisis ma right from all the 47 counties. En crisis ok kata ne national government kende, but en crisis nyaka ne governors, en crisis nyaka e county assemblies. Twak mage twak kodo kamoro amoro onego bed around opportunities mag youth. Aneno ni kwa bedo gi mano e ma kata county budget kata kelos ting'iye through that lens. Bro bedo kamano. Erokamano nyakwaro mogik ne wantiere kod chenro ma kelo ni ng'anyo mabedo odiochieng' ma kawuono en rapar mar ng'anyo mar higa ma 2024 mochopo higani kendo wasebedo kwa twak. Erokamano skumol kuom yudo thuolo mar twak kodwa kendo miyo paro gi rieko mathoth e odiochieng' ma kawuono kaachiel kod Victor Galo mondo yudo thuolo mar mondo walos kod nyakwaro mogik kanyo ema wachopo godo e giko lipot motenore kod mago e gode wechewa manyien e chenro mar ang'ichwelo kaachiel kod oimore elo jogo duto mochako tich e okinyi Sharon Ong'ao Joyce Oduor kaachiel kod an gi jogo maloso weche duto wago erokamano wachako rom saa achiel. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city